wang'io siasa ma 2032 going to 2037 koro make gi kanyo nya neno ka une liel moro to mana the same people manya wacho gik mopogore ema ondiek wacho sani opposite ke jokanyo wacho kata ni kik wawachi machanyo gumbo to gumbo gini ke jo UDA matimata kik wawach ni gini wasekawo to sani ondieko bete batha ka wacho ni gini gisekawo kare jo UDA dhi uwinjru mondo unyiswa gimoro achiel nikech gumbo ok nyal nyisowa ni gini pok ukawo to in ibiro wachonwa ni gini usekawo the same guys ema wachonwa ni Raila Odinga is not the enemy en niya sirikal ma UDA ma biro bedo enemy of itself ka ok deliver gik moko ne joluo nya winjo ka uwacho gi dhou ni kapo ni i-recruit polise wadwa ng'e adi ma bende owuok ne joluo ka i-recruit jopuonj adi ma bende owuok ne joluo e lwetu kaka jo UDA maluo to ka ok kamano ni gik moko kowuok 100 to 77 dhi e pinj joka 80 dhi e pinj to joluo yudo 2 kaeto ubiro keto wiwa koko ni joluo Prime Minister Raila Odinga obedo Prime Minister igabich be nondiknwa list ma polise ma nondike sirikal nitie no ni gin kure magada nyaka tie bondo dala gi onge police mondikie let me tell you we upenjo jok mane sirikal sani na ng'omo ndiki wasebede sirikal Raila osebede sirikal gi te osebede mar Uhuru mar William mar ng'ane mar Moi kane mobedo secretary general mar New Kano obede mar Kibaki nusu mkate obedo prime minister igabich mar William mar Uhuru Kenyatta no obede handshake igabich gin Uhuru Kenyatta ka gol mana ndugu yangu giwuotho kanyakla gichamo rech Kisumu nyisa niya sechego wando dak ni nyiswa ni polisi adima nondiki e thuolo go te maka koro jo Eliud Owalo gi Raymond Omolo ni sirikal koro kaswa siemnwa ujo mundiko kare kama